Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Gavana ma Kisumu Peter Anyang' Nyong'o opako gedo mar ndach reru manyasani mawuok Naivasha nyaka Kisumu kokono dhi kelo lokruok maduong' e yore mag dongruok ei Kisumu kod gwenge mamoko ma Kaluo. Koloso e onyango ma kawuono, Nyong'o nojiwo oganda mondo orwak chenrono ma okoni dhi jiwo weche mag ohala, limbe kod tudruok e gwenge ma Nyanza. Wawinj ane kaka noloso motelo. Mokwongo, owetewa mag jo gi jo-Islam gin gi lemo motegno ahinya mar Eid el-Fitr ma gitiekogo dwe mar mogwedhi kaka chik mar Islam wacho. Kendo gibiro bet gi bura maduong' gi president ka en kaeri mondo orom kodgi mondo olem kodgi mondo gin bende gigwedhe Kisumo ka. To mar ariyo, wang'eyo ni tich makelo rais ka motegno ahinya en mondo oket mzee mar gero reru miluongo ni Standard Gauge Railway mabiro wuok Narok to chopo Kisumo. To wang'eyo ni Standard Gauge Railway kendo sirikal oseloso bura mpango maber ahinya biro dhi nyaka Malaba e border gi Uganda. To wan waparo ni kadhi nyime kucha, Standard Gauge Railway ni nonego ger machop Juba in Sudan. Mondo jowa mano e Sudan ka bende koro wabed go in contact mayot kwa idho gari to chopo mayot. Mano wawe ni kinde mabiro. To kuom sani, reru ni idwa gere maber ma kiwuok kaeri tidhi nyaka Mombasa kapok seche 5 orumo. Omiyo Standard Gauge Railway en gimoro mabiro kelo wuoth maber kendo ma smart kendo ma quick ma kidhi kamoro to kidigni e yo. Omiyo ogoyo erokamano maduong' ahinya ni rais mar Kenya, His Excellency Ruto, kuom timo gima kamaeri kapod wangima kendo waneno. Omiyo kiny waikre uru mar rwako welo Kisumo ka, ka wach maduong' mokelo president maduong' ahinya et kelo mse migero go reru ma oa Narok kabiro nyaka ka, maka wang' ni kiidho reru kia ka tidhi Mombasa chwe gi saa matin. Ero seche 6 awinjo kamano. Ni kia ka eri kidhi Mombasa seche adi? 6. Mano ok dongruok. To dak upam nono ng'iyo ang'iya ni. Ng'at achiel owito ngimane ka machielo bende pod imanyo mondo mi orese bang' od orofa moro mar orofa 22 ruombore kuomgi otieno ma piny norugodo kawuono e kar dak ma Westlands, Nairobi. Riwruok mar Kenya Red Cross ochiwo lipot ma kamano e kinde ma chenro mar reso jal machielo ma pod omoko e kar masirano dhi nyime. Ji mamoko 2 noresi maonge hinyruok moro amora. E weche mamoko bende ma wan godo e thuoloni,